chuka kode chakruok nyaka giko. Kawachako en obila ma Narok omako ji 6 e ng'anyo mar tipo manobagi gi jopiny e boma ma Narok ka kwedo nek mar savea moro mar lo manyonegi oko mar dalane manie gweng' ma K24 gi ji ma ok ong'e. Obila ne othuthni mar temo keyo jong'anyogo mane odino ndare odiochieng' mangima kendo rocho wuoth e odiochieng' mangima ka bende apayano mawuok Narok kochomo Bomet. Ywaruok mar obila kod rawerago bende ne orocho chenro mamoko moriwo koda ka mag ohala mane ochun mondo mi olor. Kotelne gi jajiw kwe alworano Joshua Ole Kaputagi ywak ne obila ni ojiw arita kwe kendo ket patrol. That is not the case. This is one case ambayo ilifanyika kwa ghafla bila mpangilio na bila watu wengi kujua kwamba itafanyika. Kama tungejua mapema, we would have prevented. So lazima tipa tujue hao watu ambao walimngojea na kumuua ni maneno ya shamba ama ni mambo mengine, because there could be so many causes ambazo sitaki kueneza before we get the truth. Wale wenye manyumba huko tutafanya mkutano na wao, na pia tutahitaji landlords wote wawe na register ya tenants wenye wanakaa kwa hizo manyumba, because tumekundua kwamba kuna watu tenants ambao wanakaa kwa some of those houses hawaeleweki.